ma ena isikinde landila dhogi sik chapni achapa sate ema angi keto chiemo mang'eny e dendi mang no keli chandruok mar tuo mar sukari. Kata kamano awinjo kiwacho daktari ni ka ber to kik chiem dichiel ka chiwacho ni koro seche moko go kech kai ni mondo mi kik cham chiemo mang'eny ichamo matin timiyori break kamano rach mar chiemo dichiel en ang'o? Well, ing'eni seche ma ipek nyathi dwaro chiemo gimi chamo ema nyathi be bro chamo to bro chamo ka koro olose mo bedo refined mo donje blood kose donje blood to bro dhi through placenta koro placenta bro tedo go through remo to dhi feed nyathi koro seche ma kumoro in dhi kao chiemo dichiel chamo matek to kamoro iketo mna a lot of carbohydrate to kamoro other nani gik moko other vitamins kamoro protein okiketo malongo then irito mondo ang kumoro ichiem gotieno kamoro ang okibe yudo malongo koro idwan at least imiye ichiemo matin divided 3 times okinyi kiyudo gimoro maber chamo yudo kata mna fruits moko chamo ichamo madho gi chai moro kata mar chak ichame gi mandas ni moro odiochieng' kang bende chame gimoro ichamo mna a well balanced diet kikicham mana ni nyikuop koro ajaso ich yes icham gimoro ma is beneficial kuomino wuon kaka min kaka ng'ama bende pek to im bende ge nyathi bende ya seche manyo balanced diet daktari mano en chiemo moting'o madini duto te makata kapo nono ni en sana to en san moting'o madini duto te nikech adier kaka iwacho ni chiemo ne ji ariyo kichiemo ne ng'ato achiel ichiemo ne in owuon ka achiel kod nyathini tiyudo ka samoro kotende kod kaka wadak gi kuonde ma wadake gi daktari yudo ni chiemo moro nyalo bedo ni onge mano e adiera man kende gi kuma wantiere to ng'ato bende dwa geng'o mondo mi kik obed kod tuo mar sukari thothne chiemo kidieny mag chiemo mane makokete dende mang'eny to nyalo miye thuolo mamalo mar gamo tuo mar sukari nikech samoro kuma dak anyalo yudo mana rabuon anyalo yudo muogo samoro ka yudo bando moro matin anyalo rego ated kuon kata anyalo ruwa madh nyuka ka ing'iye kaka jalony ma en chiemo mar carbohydrate te manyiso ni entiere to ok en chiemo makare koro king'iyo carbohydrate kod kidienje moko mag machiemo mane ma ka ng'ato kete dende mang'eny to bo miye thuolo mar bedo kod diabetes mar mine mapek kaka ne wawacho ne kichamo a lot of carbohydrate yae kanyo ti ikawo gik ma sugary ikawo gik moko ma bende deep fries ma bende ichamo interfere kumi a well balanced diet onego bed ni kata ka ang'eyo ni yuto sani to tek kata bedo na joma tiyo tek niko yudo ka ng'edhi chul rent nyathi skul be dwaro to ka in ng'ama bende ing'ene ine dala kacha dwane mondo ilose kata mana nya bustani ni moro inyalo kawo kata mana lotni niko palot oting'o en kaka defense okonyo gik moko mang'eny e del iyudo kata mana machunga moro kata mana chiel kata mana gwendi moro toko samoro inyalo kawe kata mana tong' moro achiel to bende iketo kacha ichamo once in a while to ok ni kata kaka wuon ang' yudo kuon emichamo ang' ichame gomena ang' odhiambo ichame gomena kinyi chame kamoro yudo go owew bende chame go koro iyudo ka isakol mana the same thing the nutrients ok yud niko dhano kumoro to ne labda dhoga rach ok achama lot but a lot is very very important and very important niko ene mokonyo our body defense machalo gi fruits bende koro seche ma iseyudo reduce the sugar intake reduce carbohydrate giminyalo chamo kim yudo kata the brown bread inyalo chamo gik ma at least brown bread or brown rice yudo kata ka seche ma igidene ma iregogi regogi en slow ok giregi piyo to gidonje bloodstream mano rego gi ka isechamogi yes kisechamogi del rego gi mos as compared to kichamo kuon ma is shifted in light ichame to because of carbohydrate the enzymes dendi bro loke de chiel to rwake bloodstream koro odhio impact high level of sugar in the body bolo kaka ino wuon idwaro yes ma seche miwacho brown rice brown chapati seche miwacho gik makamagi unyalo dwoko bende gik moko kaka bel gik moko kaka kala oganda olayo yes yudo machunga ni moro kanyo maembe ndalo ma maembe ng'eny yude kata mna chiel yes yudo tong' ni moro chieng' moro yudo chiel oro chieng' moro
dhano kamoro ng'ato nigi dhiang' bende chiemo idhi kawe kata mana nus kikombe moro achiel mar chak bende ibiri madhe all this yudo ka o impact all the required chiemo madwarore del koro nyathi kata ka dongo maber in bende ok ibed at more risk to then dwani bende timo exercise mondo mi kata mana chiemo giti kata mana kok iringo gi ng'wech idhi timo ne kumoro ikawo rola igogodo ikoporola go be jionge but you walk iwuok kata mana kidhi e chiro wuotha at a speed ok iwuoth mos iwuotho at a speed at least for 30 minutes ma iyudo ka seche miwuotho no isweat kisweat miyo del golo kata mana chilo moko mane nitie wuoko through sweat to iyudo ka del bende ibedo moching to kene kumoro in mana kanyo kisechiemo to in mana kanyo koro miyo del accumulate toxins mang'eny then you can eventually yudo diabetes tuo mar sukari kuom mine mapek. Daktari, winjo kimulo gimoro ka ama ahero mondo mi atiela matin ok adhi mede moingo gimiwacho tadwa mana mondo mi atiele matin ni kaka joma mine nyaka ji opangre maber bed gi nyakrundo ni moro inyalo pidhe alodi moro bede gi gwendi moko matin bede gi diendi moro mas kapo nono ni samoro onyuole nyimbi inyalo yudo chak kikombe achiel ibo yudo ni kiyudo kuon tichamo galot tichamo gi tong' samoro iketo omena gi gik makamago en chiemo maber mokalo kaito wacho bende ni mondo mi kik wabed kod thuolo mamalo mar gamo tuo ni ji jak dendgi wuothi chapni tim achiel ariyo adek tiende ni jogo mok chapni nitiere kod thuolo mamalo mar gamo tuo mar sukari kuom mine mapek. Correct. Kanye kuma nitiere jogo mantiere at risk wasechako kod jogo ma ok chapni ahinya kaito wadonjo bende jogo ma samoro chiemo to kicham chiemo makare jogo ma samoro otimo ang'o kendo mane nitiere kod tuo mar sukari. Yes. Yeah. Tuo mar sukari kane isebedo go previous pregnancy ka be ne ibedo godo you are likely bedo gi tuo mar sukari kendo in the subsequent pregnancies. Yeah. Koro en gimore minya yudo kata mana ni tuoche mang'eny inyalo luwo kata mana ng'ato ne yudo ka the family kamoro ng'ato ne en gi fibroid kamoro ma dhi ni or what tibro yudo ka kamoro seche moko it comes and happen ni kumoro kata nyari moro biro chiemo moro bedo gidene koro tuoche moko yudo is a genetical miya yudo ko yudo to chiemo moro the other family member bende yudo the same thing. Yes. Daktari, poro ni ng'ama miyo pek thothne tuo mar sukari donjo ga thuolo mane dweche 3 mokwongo dweche 6 koso dwe obiro ga gi okang' mane kata kidieny mane makoro o present itself makoro iyudo ni ng'ane to pek tentiere kod tuo mar sukari. Well, tuo mar sukari onyalo donjo anytime. There's no specific month ni well seche ma ichako ma kori ka in pregnant it will not come but as the pregnancy grows ingeni koro complications arises seche go emiyudo ka sida machal kamano nyalo donje to normally tuo mar sukari ochakore jok manigi 25 and above is a bit more common than the younger generation. It's koro the older you go the higher yudo ka ibedo at risk. Yeah, but not all emi yudo ka the percentage is a bit minimal and a bit percent ang'wen moro kuom mine 100. Yeah, manyiso no kong'eny ahinya to kata kamano inyalo timo nonro ing'iyane ni iye mokalo ka bende ni bedo kod tuo mar sukari kapo nono ni iye tiende ni kata ich machielo mimako inyalo bedo kod tuo mar sukari. Samoro dau moro ne nitiere ga kod tuo mar sukari diere mopek nyalo mi thuolo mamalo mar bedo kod tuo mar sukari to bende kaka iwacho ni chakre higni 25 kadhi malo bende nyalo keto ng'ato thuolo mar yudo tuo mar sukari seche mapek. Kaito bende gima winjo kiwacho onyalo ga donjo saa saya. Odo saa saya ok nyalo wacho ni okobro donjo sadi anytime. Yes, but ok nyalo yude very early at kamoro dwe achiel dwe ariyo ibro yude maybe chakre dwe 5 and above them. But not always. Nikech complications wacho ni thoro bedo mang'eny to dweche 5. Yes, as the baby grow ikopo demand mar del bende bedo higher. Yeah, seche go ma nyathi dwani ikopo nyathi koro seloso obedo nyathi koro yudo ka development idwani loso obwongo de maber idwani mondo ilos ne heart ne obed maber idwani los ang'o idwani mondo strengthen the bones koro gik mang'eny dwarore seche gi ma chiemo bende dwarore ma chiemo ma balanced seche go ma dwarore mondo mi okony nyathini.
loso maber. Kok kiyudo ka kamoro ng'ato ok ichiem maber, temiyudo ka kamoro nyathi inyuolo, to kamoro nyathi dhi fuwe klas, nyathi wuok ka teko ne bende onge go, nani socially ok yudo ka bende nyathi itere klas to obedo kumoro nani danda head nyikop chiemo brain ne ok obedo developed malong'o kaluwore gi lak mar chiemo. Tema koro ka inyalo bedo kod dwaro kata hao mondo miket madini gi e dendi maber mondo mi nyathi oyudi, temi nyalo timo makosa kok ing'eyo miket chiemo mok kare magno kelni chandruok mar tuo mar sukari kuom mine mapek. Waka uyo ka waduogo to wadhi nyime, kik idhi mabor kata matin, kik isudi, wang'iyo tuo mar sukari kuom mine mapek. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo, many network ni. Kamora mora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo, kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, mondo beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Ukitaka huo wimbo bonyeza *811 *402#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wang'iyo tuo mar sukari kuom mine mapek. Daktari opimonwa kacha ni en chandruok ma mako joma mine to kong'eny ahinya, to bendo nyalo biro e kia. Samoro bendo nyalo biro kotenre kod line mar family u. Samoro bendo nyalo biro kotenre kod diet, kaka ino wuon idak, kaka ino wuon ichiemo. Omiyo daktari ne pimonwa kacha kidieny mokwongo ni nyaka ing'i kaka ichiemo malong'o seche ma ipekni, nikech kokitang' to tuo ni nyalo donjo kuomi. Daktari dwani mondo mi wang'i ane ranyisi ma ka ng'ato nene dendi to nyalo chichi ni nyaka bede ni entiere kod tuo mar sukari mar mine mapek. Moro onge ga gi tuo mar sukari pile pile, to diere mopek ni tok dweche 2 tok dweche 3 to neno lokruok moko e dende. Lokruoge gi kata symptoms gi nyalo bedo ang'o gini? Symptom mokwongo ibiro yudo ka ng'ato olopi ahinya, owinjo riyo sakasa,
to olo pi mang'eny, onyalo bedo ne obedo nani ol kabisa. En gi appetite mar chiemo. Chiemo dwa ni mondo chiem kabisa. To kose chiemo kendo denyo piyo piyo. To dende bro bet ni dok piny. Badala mar ochiemo ahinya mondo mi dende bed maduong', to en bro yudo ka dende dok piny. Seche moko nyalo bedo chunya nyalo lewe. Onyalo ng'ok. Seche moko inyalo yudo ka jikuop high sugar level mane e dende yudo ka giero ga bedo gi tuo moro mar the fungal piny kono. Koro winjo ka duong' ne samoro ile sakasa. Makidhi pimo inyalo yudo ka those fungal ditiere. Yes, those are the key symptoms. Yes, but mokwongo en olo pi ahinya. Riyo negi ahinya, idwa ni modh pi. Yudo ka reduce body weight. Ibro bedo more fatigued. Ibro chunyi nyalo lewi. Seche moko kineno tineno ka piny miri ng'wengo. Ineno kineno malong'o. Ang'o matimore del daktari momiyo seche ma ineno to inyalo neno ng'wengo. Gima tuo mar sukari ni odhi otime e dendi ka momiyo odhi interfere nyaka gi wengeni makineno to kinen maler. Ingeni tuo sukari en gima iluongo ni systemic. En gima mako del te. Sukari ringo ma excess because tuo mar sukari en ni onego bedo ni because ng'ato ipek. Kipek nitiere the placenta ma pidho nyathi. Koro nitie hormones ma placenta produce. Gi block the use mar insulin or the production mar insulin. Nikop insulin en ma okonyo regulate the sugar. Kisechamo gimoro ma either carbohydrate or sugar, to insulin bedo produced from the pancreas. Pancreas ema loso. Kato okete system the o adjust. Koro okonyo go mondo mi kose regulate go mobedo to orwake e body cells. Then obedo transported kaka mondo mi del energy o mi del teko manyalo tiyo godo. Yes. Koro lack of that yudo ka ng'ato bro bedo. Koro seche ma en systemic inyalo yudo ka obro dhi to dhi interfere gi the nerve mamiyo waneno. The retina. Mwaluongo ni diabetic retinopathy. Or onyalo dhi to interfere gi the kidney. Mwaluongo ni diabetic nephropathy. Onyalo interfere kata gi your heart. Koro iyudo ka kok dwani nyaka ithiedhe. Kok ithiedhe to bro miyo imo problem the system. Inyalo kata mana donjo mi kata mana hypertension. Ikop tuo sukari nyalo kelo hypertension. But hypertension ok nyalo kelo tuo sukari. Koro kisebedo gi tuo sukari, seche ma kisebedo gi tuo sukari tibedo gi hypertension, then you are in prone mondo me idonje tuo miluongo ni eclampsia, preeclampsia. So preeclampsia en yudo ka the pressure bedo malo beyond normal, kaete protein bende yudo ka ni e urine. Yes, medore. Koro gik machal kamano to kisedonje preeclampsia, yot bende dhi eclampsia. Koro is a life threatening, dwaro ni mondo med obed controlled kabisa. Yes. Aneno ka picha jota gima ber mokalo gestational diabetes nyalo mi preeclampsia, kaeto onyalo kelo ni chandruoge kaka mag cesarean delivery mano nyuol kokale yor pala kachiel kod macrosomia ma en ratil. Yes. Ka osedonjo kanyo the cesarean nikop blood sugar level bedo mang'eny kuom mama. Seche ma en kuom mama, nyathi bende ibro mi higher sugar level. Koro yudo ka nyathi dhi dongo to bedo maduong' kabisa ich. Yudo ka ng'ato nyuolo nyathi kata gi kilo 4.5 ma nyathino ok nyal kalo e yo mayot. To kokalo ne itemo ne nyuol, tinyalo nyuol tiyudo ka kumoro otamore wuok, or yudo ka gokenegi mwaluongo ni shoulder dystocia. Owuok gi chokenegi nani gidenegi. Koro kowuok gi gidene kumoro wiye mowuok to
gokene gi omoko. Koro nyaka tem kigolo, seche moko kigolo bade tinya yudo ka in the process kamoro bade nyathi tur, because ingene bade pod yom. Koro mondo mi to avoid that itimo ni cesarean section. To because nyathini bende nengi high production mar insulin, ikop ne sugar nene ng'eny. Koro embe ne o produce insulin mondo otemad just sugar level ka. Koro nyathini konyuole kowuok tiyudo ka oyom kata mana breathing mare yudo ka bedo impaired, ok gi breathing abalongo. Gin ga week makok uyudo jok mo kolose piyo ma obedo maintain seche ma onyuole. Inyalo kata mana person seche ma okiringo tiketo gi oxygen mondo omigi teko. To later on kosegidane ka osenyuolgi, these are nyithindo ma later on in future ka gibedo jomadongo ginyalo develop diabetic mellitus type 2. Yes, manyalo wuok ka koro ng'ati bedo madongo. Yes. Ilero nago maber mokalo daktari. Ni mang'iyo kacha ranyisi ma ka ng'ato neno kato bang'e wadhi e kidieny machielo, gigo manyalo timore po nono ni ranyisi gi odonjo to kikawo okang', mani wacho ni nyalo kelonwa tuoche mang'eny mokalo kuom joma mine, preeclampsia, nyalo kelo chandruok mag C-section kod weche makamago. Daktari, wantiere ga kod seche ma koro ng'ato osebedo ka dhi e clinic, nikech apani ma bende koro tudore kod twagwani, ng'ama miyo mora mora mapek nyaka dhi e clinic mondo mi ang' oyud kaka inyalo pime tuo mar sukari mar joma mine mapek. Moro nyalo pimonwa ni kopogore kod clinic, bende nyalo pim sukari ni e od yath mantiere machiegni kod ng'ato, bende ng'ato nyalo pimo to sukari ni kende, nikech wawinjo ni kata gir pimo to sukari no nengo ne ogonyore to bende tiyo kode yot. Akeni kata inyalo wache ang'o? Well, nengo ne yot to kapani everybody can afford, because roughly is about 5,000. Yes, binyalo pimo godo. Inyalo pimo nyikopo, you just prick. Kise prick to nitiere the strip. Kise kete kamato iso e machine to osomo kende within a second to osemi duoko. Nitiera machielo nani glucose intolerant test ma inyalo kawo mondo mine ka whether the hormones bende tiyo maber, ma can be done in a lab. En imiyo ing'ato glucose minyalo miyo kata mana kaka 50 grams of glucose. Koro kisemiyo 50 grams of glucose to bedo after some time kae tipime after maybe 1 hour, 45 minutes, 30 minutes, 25 kae tibro compare ma this is ma imiluongo ne fasting blood sugar. Kapok ichamo gimoro mane machine mar nani iluongo ni glucometer. Yes. Koro kiseketo tineno ka oseprik to keto lwete kanyo to remo wuok kosedonjo, the machine will read and interpret to me the outcome. Koro ibro ng'iyo, because the normal sugar in about 3.5 to 6.5 millimeter per liter. Koro beyond that ing'eyo ni sukachi ng'eny. Yeah. Manyiso ni kama ai kaka itimo diagnosis, ng'ato bro nyisi ranyisi moneno, bro wacho ni chandruoge ma intiere godo, ibo timo pimni. Kopogore kod pimni ang'o kendo mitimo mondo mi wayud diagnosis? Emana wacho ni the glucose intolerance test. Ikawo glucose powder, iketo the 50 grams. Imiyo ng'ato madho. Kose madho, tipimo after every 15 minutes. Tipimo sugar mare tibro neno. Kopone is higher, tibro neno. Nitiere kata moro ma bende obiro na HbCO1/2. Bende inyalo timo, it confirms to you ni ng'ato is a diabetic or not. Yes. Daktari, ma en condition maka ng'ato yudore to nego beni obedo gi wasi kata shock. Koso onego beni ohandole otime nang'o? Mago complications ma nyalo bedo during pregnancy. Nikop one, inowuon kaka ipeka ke mama, ibro wacho ni to makoran tatuo andi tuo sukari, nyathi benda pek. Koro the stress inyalo bedo ge, you can be more stressed because of this. Yes, but I think gima duong' ne idwaro hocho. Inyalo hocho, daktari onego hoi, onego pimni kaka gini, atua monego ikaw, chiemo monego ikaw, the exercise monego tim to avoid any complications manyalo arise. Yeah.
Erokamano ahinya. Seche ma magi duto te dhi nyime onego beni kata kapok wadhi mabor ahinya laktar, joma mine mapek onego bed machiegni kod siptal kinde duto te. Nikech seche ma intiere machiegni kod siptal, ibo pim gik moko kaka pressure, ibo pim gik moko kaka sukari ma wawuoyegi, ma kaporo no yudi kode ichako nyisi kaka inyalo chako ritori e seche machon. Kata mana lacho ne bendo onego pim, kopo ni en gi the fungal infection, then tithiedho ne bende. Kato ni wacho no kacha ni machielo bende ma samoro kineno tinyalo chich ni moro sukari nyalo bedo mang'eny, en neno winjo kaka dendi chal. Samoro dendi nyalo bedo ni ili kod gik makamago kaka ng'ama miyo, mano nyalo nyiso ni inyalo ilo mne duong' ni oko dendi te. Yes, the private part bro winjo ka samoro ili because the fungal oeronga sukari. Koro once kage yudo sukari they are all over to our bodies. Kage yudo kama sukari nitie to koro they go and cause havoc there. Koro emibro winjo ka piny kono labda ili, then yudo kama manyisi de kumoro an gi discharge, kamoro discharge nane en ochalo mna chak boro mopoto. Koro mani ng'eni obviously en fungal to imiya yath. Tie yath minyalo insert, yath minyalo muonyo just to clear it out. Awinjo kimulo kamoro ni chalo ang'o mopoto? Chak mara adila. Mano discharge. Yes. Manyiso ni discharge ni bende nyalo puonjo joma mine gik mang'eny mokalo kotende kod ngimagi. Gin ga types. Yes. Koro mar fungal en ma ibro yudo kaka ochalo the curded milk like. Yes. To nitie other infection mibro yudo ka en yellow. Kamoro with a foul smell. Kamoro bloody. But this one and basically yudo ka is curded milk like. Manyiso ni mano bende daktari en puonj ma onego beni joma mine ng'eyo ni kineno discharge ni ting'eyo ni ma chal kama. Infections kaka mage mabiro ratong' kaka mar sukari ntibiro ng'eyo ka obiro ka chak ma opoto. Inyalo mulonwa nikech since wan ka to already wasechako go mbaka ni mondo bi joma mine ong'e samoro ionge kod ich tionge kod tuo mar sukari ni tinyalo puonjori achiel ariyo adek kotende kod discharge mawuok kuom ng'ama miyo. Nitie discharge manyalo wuok kaka yellow cream, yudo ka nitiere moluongo ni Trichomonas vaginalis. Trichomonas vaginalis en bende onyalo yudo ka piny kono ili, but the discharge mare is a bit yellow. Seche moko nyalo bedo gi some smell, but mar the fungal to onge ga smell, but you will see the discharge and the itching. Mana kaka iwinjo daktari wacho no ni nyaka ibed jagono manyalo somo dende in ng'ama miyo mapek, nyaka ibed machiegni kod laktar ka in miyo mapek, nyaka ibed jagono madhi e clinic mondo mipimi achiel ariyo adek kaka tuo mar sukari, ma bendo pimo wacho no ni ber mokalo ka ipimi chon mondo mi ing'e kaka inyalo dak kode nyaka chieng' moro ikonyri. Waka uyueyo ka waduogo to wadhi nyime kidieny machielo ni okadwa no bai kata matin nikech ka ema daktari bro nyisowa ni seche moseyudi kod tuo mar sukari ang'o matimore, seche ma osechako thiedhi ere kaka inyalo ritori mondo mi ngimani kaachiel kod mano mar nyathini mapok onyuol obed makare. Mago duto to bopimonwa e kidieny machielo, omiyo kik isud kata matin. Book your hotel online with View Travel. Open Google or any search engine of your choice and key in our website www.viewtravel.com. At the top left side, click on the accommodation tab. Choose over 900,000 hotel options to suit your vacation needs. You can also choose from over 1,000 location beach, bush, cities and more. Contact us on www.viewtravel.com or 0703-254-254. Viewtravel.com. Dream, explore, discover. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso kinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo, mawuoyo ewi nyithindo, kendo makelo ni gi nyithindo. Kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen, gi Josephine George, mana e rogo mar nyithindo, e Ramogi TV.
Jichukulie 30 days third-party cover for your motor vehicle kwa thao moja tu and say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487*4# na uweke number plate ya gari yako, ID number yako, email address yako na ulipe thao moja tu and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487*4# upate third-party motor vehicle insurance valid for 30 days pap. Ni thao tu. Machiegni kendo penj laktar ko kalenda Mugi TV. Daktari, wantiere kidieny machielo. Jatuo sebiro ni miyudo ni entiere kod tuo mar sukari, isepime miyudo ni entiere kod tuo mar sukari mag mine mapek. Thieth thoro chalo nade? Thieth gimaduong' onego i advice chiemo maneno kane waketo pichni kae. Golo pichni ka. Gimaduong' en chiemo. One kanoero onego avoid gik machalo juices manigi high sugar level. Onego avoid gik ma sugar is the sodas. Onego avoid gik machalo biscuits. Gik ma buro accelerate sukari de malo. Koro onego cham gik machal kaka ineno magi. The whole grain, the fruits kacha, beans and legume, nuts and seeds. These are the best. Mana alode. Alode. Kothe gi njuke. Poultry no bende ochamo nyiko. That is a high protein. Buro konyo nyathi. Maka ingene fruits ka buro konyo defense. Mar miyo teko mar del, rito delo from infections. Alafu magi otiyogo matin. But you should avoid cake go. Yes. Cake go nego avoid kabisa. Alafu a very low fat level or cow matin. But kangado ka is the best. Kwa duogo koni. Kwa duogo koni. That is the best. Daktari, mkati? Mkati brown bread. Yes, emondikini whole grain. Yes, kiko tigi the white one. Yeah. Makataka mchele, mokomani wachori mara brown, yes. The whole grain. Niko mago sechime iti monege digestion, they are slow. They slow and they give the nane mio del tuolo mar adjusting itself. As opposed to ke chama ma white ma pio loso to osewite bloodstream yudo kaburu kelo chan kop kata mana the sugars ingene kichame kama nitie manyalo donje bloodstream kata kapoko chopo iye inango sukari ene lewi kato osedonje remo ochako tiyo koro mago are not advised. Yes. Kaka wantire kod kidieny moro mar soda daktari akeni an makawega marach samoro diere moro ambe naero time baka winjoka ol tamadhi amadhata winjoka omeda teko manyiso ni magi sukari madonje del achiel kachiel direct. Yes. Nikop kamoro ni winjo kiol because your sugar level was down. Or drop. Kamoro ne isebedo ko kichiemo, isebedo kitich ma kaka tich mutiyo ni. Koro kiyudo kimadho that sugar. Ingene ibro yudo ka a bottle of sugar. Kamoro yengi iketo baby almost 1/8 of a kilo in every bottle of sugar or bottle of soda. Koro what you take just water, carbonated water, irude sukari ma sukari odhure. Koro that sugar goes direct to the bloodstream. Kose donjo direct to the bloodstream, tibro winjo ka dendi bende yudo teko, an instant energy. To kare, it is not healthy wise, it's not advised. Yeah. Ero kama na enya daktari ma kaber to kata mogo mirego wachamu mok kuon moregi tiri machine mulna ka daktari aneno ka jomoko kitegania ne oneno ka gima korego mogo to chal ngat machandore ni mar duka ni moneno ni koro okete kamoro maber lerna ka kontendre kod weche mag chiemo kod mine mapek. Mago ingene dhano dwaro ga ginene. Dhano dwaro ga yo mayot mar kao ikopo giero kuonne en kuon moro ma oneno maler oneno ma yot kotedogo to en kuon moro ma the carbohydrates ibro yudo ka donjo pio donjo with speed koro magi ma not advisable. Afadhali kao ka in go odumbi moe maber motwo
kosetuo to tere masini dhi gire nyikop idhi chame a whole grain, the whole grain mabedo referred culture. That is the whole grain. Ibro chamo nyikop opokene cha bro miyo bro konyi, it has a lot of nutrients as compared to macha osegol everything, ogol kata mna nya kothe cha, ogol opokone maoko, koro odonga bana just a starch. Tok nyal konyi anything. Yeah. Koro magi gik ma ok dwar. Ted mana ni koro kaka tinde dhano yudo shortcut. Kamoro Ruth ne studio kama time mano nyalo dhi rego godo bende onge. Oaye studio to kalo supermarket to kao packet moro. Odhi oronyo to chako chiemo. Time ma onge because people are so busy now. Especially the working class. They are so busy. Kwa ni kokidech bende ango kini chiem. Yes, we create time kata king'eyo ne inyalo dhi rego mogo ma will take you for a week. Chieng' ma in thuolo ti dhi rego ti imoye maber motwo ti dhi rege ti yudo a whole grain ma more nutritive than chama ni paketo. Lasere ni mondo mi atiri kidieny machielo. Ere kaka ng'ato nyalo, nikech na winjo kiwacho ni cham chiemo makare to bende exercise. Cham chiemo makare to bende exercise. Ok ni linga seche ma ipek ni ma iniluo tiendi ga muniaga magik moko kar bedo. Miya chai, kel nyukano, kel rabolo, aero ere mandas kod weche makamago. Yore mage ma ng'ato nyalo exercise godo ma safe, maber, diere mopek, mok dhi kelo ne hinyruok, to kata nyathi mane iye bendo ok dhi bedo kod hinyruok. Seche ma thoth mine paro ne ok ginyalo exercise. Exercise inyalo wuotho. Gima duong' gima inyalo avoid en contact exercise. Idwa dhigo kumoro ywa ne ina footballer. Idwa ne dhigo football ni contact ibro bedo. Inyalo dhi tiromo gi ng'ato to goyo kata mna iyi nego nyathi kamoro ogien. Impact, no? Yes, impact. Kumoro dhigo volleyball, handball, netball. Any exercise manege contact dwani avoid. Dwani tim a free contact moro ma iwuotho kata kopo ni ingi kata kopo ni iwuotho idwa riembo ndiga. Ti riembo ndiga mana mamos. Mana kamoro bingeni free ma onge contact ma kamara mtokni. Kumidhi tuomori gi ji man ndara moro ma is a busy road. You should avoid that. Or kopo ni gien to ikawo ni iwuotho. As we kaka ne wasewacho. Iwuotho tama tek for at least 30 minutes. Kiki wuotho ni kop koro iwuotho. Iwuotho ma chap. Koro dendi bedo strong seche ma in ka yudo bro ki sweat. Seche me sweat cha ibro golo the waste product. Ya monego bed ni kamoro idwa mana ne force ni gi walk through na ne nyiroke and other things. To yudo ko walk through sweat, yudo ko golo ni the waste product idong kadendi yot kendo kadendi very light. To miyo nyathi bende dongo ka and very strong. Yeah. Iwacho ga bende ni seche ma ichap ni kata mibedo motegno nyaka dakika mogi kopogore kod tuo mar sukari mar joma mine mapek ni kata kochopo sa konyruok bende iyudo ka konyruok nyalo bedo mayot mokalo. Mane na diera? Yes, kitimo exercise yot maber jikup dendi owuon is flexible. Dendi owuon ibro yudo kogojore. Dendi yot kata kidhi e delivery table you will push because you will have energy. Inigiteko. Seche ma itimo exercise, ingeni seche ma itimo exercise yudo ka teko be nitie. To ka ina ni ng'ama lethaji kibedo mna kanyo kelagini. Dendi kata mna kigire ne kacha komuli tigo mna nduru. Dendi late. Yes, dendi correct. Kata mna nyathi pod ni mabor, which nyathi pod yo is very high. Ose pim to poko dhoto yaore maber. Yes, pod en malo. To ini chako go nduru. Koro through exercise imiyo dendi yot, ibedo flexible, tendi bedo strong. Ma seche ma konyruok obiro. Tidhi adhiya idhi otanda kacha to idhi mna ka ng'ama odhi oko maduong'. To nyathi wuok. Dakika matin nyathi osewuok. Yes. Daktari apani kar exercise ka bende dhi konyo nikech seche ma ng'ama miyo mapek chapni to chiemo makare, yudo ni nyathi bedo bedo kod ratil mamalo saidi mani wacho cha. Ma bende ang'no mi ng'ato tere pala wadendo kacha ni cesarean section. Manyiso ni kata kaponono ni nikech iwacho ga ni dhi e pala kochuno ma ena wach mar ngima gi tho. Kik idhi ni koro mitni. Nikech awinjo ka thothne joma mine masani wacho kacha ni okadwa rem. Okodwa rem, odwa ni mondo nyuola gi pala. To kingene nyuol gi pala no, that is a surgery. Complications nyala rise. Inyalo dhi yes. Kata mna seche midhi yango mama. Inyalo paro ni everything is correct in there.
to once you open seche miyawa the skin maoko tiyudo ka kumoro kata ka noseyang'e chon kamoro yudo ka kono otudore yes ka ne kono otudore gik moko mang'eny koro kamoro the healing process chango mare bedo delayed ki compare gi ng'ama kinyuol kawuono normal delivery to itieko dala chies 24 hours then iwuok idhi ot but ko team ni cesarean biro dwaro ni ibede ward for at least minimum 3 days ka onge any complication and then nitiere moro manyaki wiji kanyi kop ongol dendi to dendi mondo mi thuolo mar chang nyaka kaw seche yes koro we encourage minene the man cesarean ne ochuno nyathi is at risk the mother you are at risk and kamoro the opening kamoro nyalo bedo contraction tiyudo ka kamoro yo kiyaure malongo yor nyathi ok yawre yes yor nyathi ok yawre malongo koro churo ne mondo gide koro yudo ka nyathi bende kamoro seol kipimo the fetal heart yudo ka kamoro it is so high kamoro ki timo examination yudo ka nyathi kamoro ose losore piny koni nyikup all koro losore mang'eny koro mano will necessitate you mondo mi itere theater tidhi golo nyathino mondo mi both the mother gi nyathi gibed safe kata wuon gi kobiro one nyathine mana kaka ni wacho ni kochuno to kaber to yo mapile ni okracha ahinya. Daktari chieng' moro ne wantiere kod chenro machielo mar penj laktar ne wadhi e theater Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ka to daktari nopimona ni mondo mi ng'ad pien del ok ni nena kaka ing'ade kama pien del ni bende nigi layers to layers git manyiso ni nyaka ing'ad layers gi duto te michopo kuma nyathi nitiere cha layers adek kae to kopogore kod mano bende ibro yudo muscles kuondego ibro yudo te nigi gik mang'eny ma ibro ng'ado mondo koro chango ne bende nyaka kaw time obro kaw thuolo mang'eny ma bende makosa samoro nyalo bede nikech in gik mitimo kod dhano. Daktari seche ma ng'ama miyo nitiere kod tuo mar sukari mar mine mapek ok odhi e osiptal seche mowinjore ok oyudo thieth maber ok ochiemo makare iyudo ni kata weche mane ipimo kaka exercise ke ok otimo complications manyalo biro kotenore kod chandruogni nyalo bedo mage onyalo bedo complication nikopa seche mitimo ma sugar level ni malo kaka na wacho mokwongo cha when the sugar level obedo malo o affect the heart inyalo bedo gi heart problems seche ma sukari obedo malo oketho nyiroke inyalo bedo gi kidney failure seche ma sugar level obedo malo mo kawaida nyalo miyo dhi interfere gi neno mari mana wacho ni retinopathy diabetic retinopathy to kata mana nyathi owuon bende biro dongo kono ma ok long obro bedo impaired ibro yudo kako moro okodongo maber en so huge obro wuok kamoro ka en teko onge nyikop sukari ng'eny kamoro nyathi iluzu nyathi seche ma kamoro igole to ok onyal survive muya onge udwa struggle keto ne oxygen timone resuscitation to all those koro is better kiseneno in fact kiseyudo ni ibedo gi diabetes kipek mokwongo kimako ich mar ariyo ikwani ni a risk client koro dwaro ni mondo ine specialist mineno at every month mabro monitor gigo ma progress mana ni monitor this test at least otimoni test mar sugar frequently opime kake dwaro kantiere any secondary infection yudo ka ikonyi manyaka onacha ma nyathi bed maduong then igine kikibeda beda ni assume iko jok moko assume yudo ka ng'ato biro obro chako clinic to en kamoro gi dwe auchiel kori penjo ngito ndalo gi duto ne in kanye no ningo bed ni kata ichako vaccination tie vaccines monego ichak immediately kigirene progressively like nani kamano koro kibire bro yudo ka vaccines moko kiyudi the period modong yudo ka is very short koro the answer bende yudo ka ok ber ahinya ok ginyisi puonj maber bende ok iyudi kod weche makamago daktari wach mogik minyalo weyo godo joma mine ma samoro pek gi laksechegi kata machano bedo mapek mondo mi gibed e ong'ala maber mar ting'o nyithindo ka gionge kod chandruoge kaka mag tuoche mag sukari mag mine mapek wach minyalo weyo gigo mogik gima duong' monego mine tim kiseyudo ni ipek
dhi hospital, dhi many jok ma skilled, manigi knowledge, okonyi, o monitor ene sida mora mora manyalo wuok e peknika mondo mi thiedh piyo. Kik rit ni paro mana ni winjo ka dendi ber. Alafu ka in kata gi tuo moro miparo, dhi ne laktar konyi early enough mondo kony nyathini. Gini biro konyo nyathini ma in godo ei kanyakla gino wuon mondo mi kik idonji e weche mag preeclampsia, idonji e eclampsia, idonji e gik moko ma eventually inya yudo kaka boro dendi koro okethore. Yes. Manyalo wito kata ngima nyathi kata marino wuon. Unyalo dhi kata ute. Kata ute. Yes. Daktari, ponono ni ng'ato dwa tudore kodi, iyudi kanye? Iyuda an Bama Hostel Siaya, Gik Siaya Town, kipenjo Bama kata nyathi mathini biro keli. An kanyo throughout. Kidwa richa through phone en 0722 680 162. Arwako mine duto kama gintiere ka gin gi sida machiegni. Erokamano daktari. Erokamano Ruth. Amor kendo aduoko ni erokamano makende. Ambago erokamano kuom rwaka ka kendo luonga TV Ramogi mondo wabiwa wakony mine ma mekwa ma joka nyana. Ageni chieng' moro kinyalo yawonwa dhot mar Bama Hospital wabwa tim chenro kuno, wane kaka utimo gigi, oganda waone mondo mi wabed kod chenro makare mar penj laktar. Wabro rwaki. Erokamano. Erokamano Ruth. En penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Ne wang'eyo tuo mar sukari kuom mine mapek. Mana kaka wachoga pile pile chenro ni geng'o ber maloyo thiedho. Kapok imako ich kata kisemako ich, wuoth machiegni kod laktar, dhi e klinik e seche mowinjore, ng'iyane kaka ichiemo, ng'iyane kaka ijako dendi kata kaka exercise. We bedo mapek, ma dendi pek ma kata gima nitiere machiegni kodi ok inyal gamo. We idha piko sate samoro bende wuotha mondo mi igony fuoni mag dendi. Ageno ni puonjori achiel ariyo adek nyaka kendo odiechieng' machielo. An iluonga ni Ruth Otieno, ngima en mwandu, oriti masani.